Kupenji ni Kisumu, Siaya, the counties mokogo engagement. Aro manawacho ni tarik piero ariyo gabich mane en chieng' Gen Z, ne nitie county piero ariyo gabiriyo mano demonstrate e weche mag Gen Z in memory of 25th June 2024. To kata kuonde ma seche moko wanyalo paro ni ne onge Gen Z go, jogo gimbe kawa wacho weche mag somo, problem mantie education sector kata somo, gimbe gifile. Kagi di university to nitie problem, gibro file, nikech wang'eyo ni cluster moket ni jiywak. Kawa di hospital to wacho ni wan gi weche mag SHA, gibro file, kato bed mani ane kona mane kato ko demonstrate. Nikech SHA sani, ka idhi hospital, koke chule bang' iga te, ichulo dichiel, okinyal yudo treatment. To kane wang'iyo gima niluongo ni NHIF, ne en mar jomatindo, inyalo chulo dwe ka dwe. Magi gik mabro affect ng'ato, ma kato ko demonstrate. Gima daher wacho en kama, ni joluo osebedo face mar demonstration mar Kenya ka. To koro joluo wang' ne step back mana matin, mondo gine ni tang'o matimore e Kenya ka. To ma be ema paro ni omiyo jo kabila moko gi jingo ni ka joluo e mosebedo kokelo gini nyaka kaka wuono, to wambi kokwa kele to kare koro wambi wadhi tho. Iwinjo gima timore kanyo. Mane mominano ka demonstration koro nitie kuonde moko mang'eny mane okwa demonstrate nyaka nini. Gima dang' wacho en ni demonstration ma koro waneno ni kabila mamoko ni, to koro en demonstration mokadho demonstration. Waning'eni ni wanyalo dhi e pap, mwaninde pap, mwatim gik moko duto, to wadoka ot kibira ka, to wawinjo mana idenyo to onge gimitimo. To koro jogi denyo kawogi matek ahinya. Ma kagi denyo kawogi to kagi neno supermarket moro ni to supermarket no nyaka dong' mana nono. Mane tofauti maneno ka. Ta ahinya kineno Viga ma koro gipora go gik moko kendo gikwalo go gik moko. En at a different level. Waning'eyo ni kane Raila so mowacho ni koro wuguru wadhi uru kiny waduogo, to ji doka dala ji kiny duogo. Gima dang' awach mipenjo maber Cleophas, ni NATCO report 6-point agenda noketi, gisebedo implemented. Wang'eyo ni wabedo gi 10-point memorandum, gisebedo implemented. Sani koro Honorable Raila Amolo Odinga wacho ni let's go into a national discussion. National discussions gi dang' thoro wacho ni Honorable Raila Amolo Odinga koro osechopo kuma koro winjore embo wacho ni to 10-point agenda ka ochopgi koso pok ochopgi. To kapok ochopgi, to kare ODM waero ni dhi chopo kanye gi 10-point agenda ka. Pod wanyalo mana bedo kanyo, to gigi biro chopo kanye. Iwinja? Gima Bobo wacho ma nyalo winjore ni jo Kenya gin impatient. Ok adwa agree gi Bob ni Kenyans are impatient. Nikech naneno ka Raila Amolo Odinga wacho ni Kibaki tosha. Nwabedo patient, mwaluo Kibaki. Bang' higa 5, Raila nowacho ni Kibaki koro romowa, uneno wanade jothurwa. Jothurwa nowacho ni ok kata jothurwa kende. Wacho ni ng'ani kumotero wanyo ok ber ahinya. Nwagole oko kata nobero in 2007 matulo nowuok. Be nogo chopo kata higni 5 kapok gikosana. Kapok katulo nowuok. Iwinja? Gima dang' awachi ni onge siasa, onge gimoro ni ng'ato impatient. Siasa en itiyo ne jopiny koso kitiyo ne jopiny. Kane Ruto obire telo, Ruto nowacho ni abiro gi campaign, nowacho ni en 10-point, nowacho ni iluongo ni a bottom up agenda. Owacho mama mboga makumoro amora midhie, mama mboga wiyo dhi kuskus. Kong'eyo ni ng'ani ng'ama dhi konyowa. To ja motorbike ni to koro biro negi weche mapok nowinjo. Ja motorbike be wacho ni agoni kura.